sa kamono kumoro. Ere gimonjo jotendwa puonjre koya kuom wach Raila? Aparo ni gimonego gipuonjre ni media in for public good. To jafwambo katiyo tije te en messenger. Gine no wacho ka pile ni en messenger. O carry the message. Omiyo sama okimor gi gima jafwambo timo kata od fwambo otimo to nego beni attack message no. Ni injo kacho ni samane watimo gik moko tino ka ng'ato gocho to wacho ni gimo ndikogo ok ni adier. An pile na nyiso gi gani to adiera en ang'o nikech nitiere gimilongo gani right of reply gi kizungu. Mi wacho ni ne giwacho ma lakini adieri ma emantie. Ting'eni sasa mineno ka jafwambo dhi gi gimoro muwacho ni ok en adier. Manyiso ni no temo manya adier no to koyudo. Koro jafwambo bro dhi gi gimotimo ang'owa ma oyudo no. Koro miyo gima wanyalo nyiso leaders wasani ni gibed gi open door policy. Gibed jo manyalo bed approached easily. Nikech jakom ng'ata ni nya chopo ire ma jafwambo. Makata in kikiae titemo manye migone simu moko mako mioro ne message. E WhatsApp kati oro ne message. Kati oro ne mana kawuono to neno kiny. Obro duoki monyisi ni sani okanyal neni kata bi kama mondo warom. Koro ne en ng'ama bro duoko maparo ni gino sani ema inyo leaders ma wantiere godo. Nikech ng'eny gi bro ng'iyo ni Lydia Mogine dongo station mar Ramogi nitie gima nondiko marach. Ano kada wuoyo gi jo Ramogi. Mamano konego beni giketo plural mar gimok gitimo ang'o mok gidwa. Boko nego beni ging'iyo jafwambo to giwacho ni makoro jafwambo ok watimo ang'o station ni ok wadwa kata leader no wacho gimok omorwa koro ok wadwa. Nikech ing'eni jatelo kowuoyo en gi wafuasine kata jakom ineno kata sani onge te en gi joge manyiso ni samo wuoyo kowacho ni gimoro ok ber ne cha ing'eno siayo joge ka koro joge ka to bro manyi moko elewa ni tang'o momiyo jatelo ni no wuoyo kama. Koro apani gimonego gi take away kuom jakom temo mineno kata kiwacho ni no fight for the new constitution. Achiel kuom gik manie katiba masani mano make sure no ket en freedom of expression, freedom of the media. Nitie gimomiyo no chung ma kipengele gi okete ang'owa e chik. Nikech no ng'eyo the importance ma freedom ma wuoyo no. No ng'e the importance mar weyo jofwambo mondo wach weche gin. Nikech kata gin kineno kata jo second liberation kata jok manochako from independence. Gibro nyisi ni freedom magi enjoy sani ne giyudo through jofwambo. Samiro mogi jafwambo miwuogo makata nitie jofwambo mabe moko no maki be kata no hinyre ndalogo. Koro miyo jakom ne ng'iye kuma no wuoke cha. Temo mineno kata Kenya sani king'iyo kata gi pinje manitiere momakowa. Extent marwa mar freedom kama wachope okapani nitiere piny manyalo pimre kodwa. Ten nikech gains mane gidhiro mane gocho mabe ni media is for public good. En mar informing or set agenda. Kanye minyalo dhi miwuo gi ji kata sani ma jakomo wewani ji te ng'iyo media. Debe ni onge media no bede ji onge kata ni to jakomi konang'o. Tango kata ni neno kata sirikal sani kane giloko kata kaka ne giwacho ni koritere gi ndege. Tineno ka through mbui gi jo media japiny yudo ng'eyo ni mae gima timo ang'o matimore. Koro gilokre gi ng'eyo be ni ndara mirite cha onge. Koro apani mane achiel kuom gi kadebe ni gihero jakom kaka giwacho ni gihero jakom. Achiel kuom gi monego gisingre ka giwuok e liel mar jakom. En ni koachakre kawuono wabro jealously guard press freedom, freedom mar jofwambo gi freedom of information. Ma ng'ato nyalo wacho wachne so long as ni ok owach gima inyo ng'ama chielo. Kata insight joma chielo to van. Mana kaka chik wacho. Mondo mi an kada wuoyo to kapenjra moko to Lydia chaka ang'o winja to bro timo ang'o. Koro aparo ni mano is the greatest lesson monego jogi leaders wakaw kuom jakom. Nikech kata sani kane ng'iyo mbui kata kamora mora. Ng'i kaka jofwambo ng'ato ka ng'ato nitie gi story ne mar jakom. Nitie ng'ato ka ng'ato nitie kaka no chenjo ngimane, nitie kaka no puonje, nitie kaka no admire, nitie kaka no loko kitije, nikech kaka no romo gang'owa gi jakom. Nitie moko romo kode. To nitie moko makosewinjo testimony gi gima notimre. Tinjo ka gocho ni